E paw tuke wachako kod kaunti ma Migori kama gedo mar alap tuke ma Migori migero kod omenda maromo silings milion 700 osechakore ka igeno ni odhi rumo e kind dweche 6 kod higa achiel. Mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Malero, gedo mar alabno kelo geno maduong' ne jokanyo mag tuke e alwora ma Nyanza. Bang' rito kuom higni buora, giko to koro geno nitiere ni kaunti ma Migori dhi bedo gi alap tuke ma nyasani. Chakruok mar juma ni tend kaunti ma Migori ne oketo alapni e lwet kambi mag gere ka okalo riwruogno mar Sport Kenya ka nyaka sani gedo mare koro dhi nyime. Alapni obiro kaluwore kod tudruok mosebedo e kind tend kaunti ma Migori kod piny wach mamalo. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori dweche 2 mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo jolo gedo mar alap tukene. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olimo wacho ni alap mar tukene igero kod omenda maromo milion 700. Jotendwa ma Migori ka kotelne gi gavana marwa Dr. Ochilo Ayacko nodhi oneno ker maduong' mar piny mosingo ma koro gima ne giwacho mana ka wach cha lekno koro olokore gima dieri kendo gedo nodhi mbele. Olimo ni alabni dhi ger rang'iny mamalo kabiro dhi ting'o kwan ji maromo 10,000. Kata bed ni ok ne waneno goro mar alabni ma igero, goro ma iwacho ni entie lwetruokno mar Sport Kenya, ilieko ni alabni dhi bedo kod kuonde tuke mathoth, kar ng'wech, apises, kaachiel kod mamoko. En design manyasani mogol gi sirikal mamalo, Department of Sports, kendo en design ma gisetiyo godo kuonde mamoko. Dhano 10,000 mobedo kendo neno tuke, en gi kuonde mag ng'wech, en gi kuonde mag goyo piche kaka volleyball, nitiere gym kata kama ji goyo orako. Gedo mar alabni okelo geno ne jotugo kaachiel kod joherago mag tuke e kaunti ma Migori. Gedo mar stadium obiro gi mor mang'eny nikech wang'e ni youths dhi konyore. Koch mar tim ma Migori Youth Samuel Otulo wacho ni gedo mar alap mar tukene dhi konyogi kaka tim nikech kinde mokalo gisebedo kod pek e bedo kod tuke alapni to ahinya e kinde ma koth chwe. Stadium ni wan gi geno maduong' seriously nikech kae ma timbwa mar Migori Youth man kaka coach margi wayude watraine kendo wagoye matches magwa. Pap kaber to miyo jotugo be mijing'o maber mar gocho. Nikech gedo mar alapni madhi nyime, tim mar Migori Youth ma bende osebedo ka koro time orako e alapni sani timo orako e pewe mamoko mag sikunde ka gin kod geno ni ka gedo rumo gidhi winjo maber. Chuno ni mondo wamany kaka wanyalo train kaka wanyalo train Migori TTC kata maybe Kadika malo kocha. But ok nyal bedo no malit ahinya nikech koro ok wanyal train e stadium. Wayudo ka jotugo ok tugi e yo maber nikech iyudo ka ng'ato nigi ability to oluor. Ok onyal lawo mpira matek nikech ong'e ni seche moko adhi gora piny. Koyudo ka player ok nyal jitumo, ok onyal tugo freely kowere, ok onyal lawo ball kata goalkeeper haezi dive vizuri nikech ong'e ni piny kanyo nitiere kido. Ka opogore kod tuke, jodak ma Migori wacho ni gedo mar alapni bende dhi bero weche mag ohala e kaunti ma Migori. Wayudo ni sama jotugo biro kata sama teams moko biro koa oko ka biro tugo, economically we are going to be a bit there up, like revenue collection to the business community, to the county. George Juma, Ramogi TV, Migori.